ariyo mar rameny piny en adieri goyo toch kata goyo rameny to wang'iyo miechwa, wang'iyo gwengewa, wang'iyo alwora marwa. Kawuono ni rameny menyo dero mar piny Kenya. Diponi dero mar piny Kenya Oduono. Mane pinjo maduong' ma wan godo kawuono ni nyakwa Ramogi, wan gi Chris Ojeo kar kaendi ma bende en jalo mane osetiyo kod riwruok ma ochung' ne weche mag chiemo e piny mangima kata iluongo ni FAO kata FAO. To bende en jalo ma oseng'iyo kendo timo nonro maliw ahinya e weche mag kothe mopogore opogore, ka ong'eyo ni kodhi ma kama nyalo timo maber. Wang'iyo ka pinjo marwa maduong' en ni diponi Dech Kenya Oduono. Kinde machon ji ne nyalo chamo chiemo mamoko puki, ji ne nyalo chamo chiemo mamoko sonya. Gwen nok dhi kwath nikech ne nyalo kaw kuon monindo tidhiro ne gwen e laro kendo gweno chamo mayieng' gi nyithinde. Kawuono ni magi ok timre. Nang'o? Mano e penjo maduong' manika. Machiegni Chris, kaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Erokamano, amoso uno imore duto nyikwa Ramogi Gajwang'. Mor gi thuolo mayudo matin mar goko dumbaka weche mag chiemo mar Kenya. Chris, inyalo nyisowa lony mari mondo oganda jo Kenya kata nyikwa Ramogi ong'e ni ng'at ma walosogo ni en jal ma nigi thuoke kotende gi weche mag lony. Aluongora ni japur, kendo japur number 1, nikech asomo weche mag pur e yo miluongo ni horticulture e degree na mokwongo. Horticulture ni weche maluwore gi puothe mag alode, kaachiel kod maupe, kaachiel kod olembe. Bang' mano apuonjora e weche miluongo ni kothe kata seed systems gi Kiingereza. Kaeto atimo e PhD mara gi miluongo ni breeding. Breeding ni nyalo bedo no tek matin, to nyalo wacho ni en loso kothe kaka Nyasaye nochweyo cham mopogore opogore, to wan kaka joma timo breeding wan koro wachako losogi mondo gilosre gibed maber moloyo. Erokamano ahinya, mano lony mani mbaye nyakwa Ramogi, to mane momiyo wan gi jalony ka. Chris, in iwuon king'iyo wachakane, king'iyo dero mar piny Kenya, king'iyo piny Kenya kaka wan sani, Dech piny Kenya Oduono koso Dech piny Kenya pod iye opong'? Dero Oduono. Okopong' Oduono, odok matin molo kaka nopong' chon. Ang'o makelo ma? Ang'o ma Dech wani ang'o manochame? Wan wegi manwa chame ka wiwa wil nikech nyalo biro mbele, koso nitiere jomoko ma samoro nwagolo chiemo manie dero ne wamiyo kane wagino ni nyalo duoko na to koduoko no. Weche nitie mopogore opogore mang'eny mohinyo nwa dero. Achiel kuomgi en wach mar pogruok mar hali ya hewa kata ma wadendo gi kizungu ni climate change. Moseketo koth chwe e yo mopogore kaka ne wang'eye. Mandalo machon mine wa kaachiel kod kwere wanong'e ni sani to koro koth ochiegni chwe. Kata odhi opuro ka koth pok ondeng', to koth biro ndeng' to yudo ka gik manopidho ni e lo kendo ti. Sani koth nyalo wuondowa nochwe ma wadhi wapur ma wapidh kothe to lal, ma gik mane wapidho lal te, ma gima wayudo kuome onge kata achiel. Mano achiel kuom weche maduong' mosetimore. Chieng' bende medo rieny, kendo gima waluongo gi kizungu ni temperature osemedo dhi malo. Nitie aina cham mokonyo, to thoth cham to hinyo ka temperature no medo dhi malo. Mano wach mar ariyo. Wach mar adek, wamedore. Kane pod watindo nipenjowa ni population ma Kenya di, to wacho ne 1,15,000,000. Sani koro wachomo 60. Kuonde mane ipure wadhi wagedoe. Koro chiemo, kuonde monego wayudie chiemo wakete udi. To wasudo kwasude town, to wawuok kuonde monego wapure. Koro ji tem manyo kodhi e town to we pur dala. Omiyo chiemo jok modong' maloso nwa chiemo tin molok jok madwa chamo chiemo no. Kamano. Mano wach ma nyakwa Ramogi bende koro nono. Wang'iyane, sama piny dongo ma wawacho ni kwan mag ji dongo, to weche mag lony gi riekni bende medore. Ka wang'iyo bende wasetiyo gi riekni ma medore gi mar chopo okang' mar pidhoruok kendo wawegi, koso wan pod waketo geno marwa e pur manyachon e kinde ma riekni to winjo bed ni watiyo godo sani?
Osetemo matin kendo wasedhi maber moromo, lakini pok wachopo e kiwango ma wanyalo yudo chiemo manyalo romowa. Chiemo makoro wanyalo luongore kaka country, kaka piny ni wan self sufficient, ni gima wadwaro wanyalo yudo. Onego bed ni pur wa konyowa bedo gi solutions adek. Namba achiel, onego bed gi gima iluongo ni food security. Kendo mano e wach manie thoth lew ji mang'eny kaachiel kod josiasa. Biro winjo ka giwacho ni food security. Lakini mano achiel kende. Wach mar ariyo monego luwre gi food security en gima iluongo ni nutrition security. Ma mano ok wachne mang'eny. Thothne olal. Ji mang'eny okuo kuome. Lakini wach mar adek ma kendo muhimu kendo important ahinya iluongo ni income security. Weche adek gi onego dhi kanyakla eka wabed self sufficient. Lakini thothwa wamenyo karka food security to ok watimie maber moloyo. Watemo to wagik kamoro. Nitie kiwango monego wachak wakaw mondo wadhi mbele molo mano. Gin kiwango margi monego wakaw, onego bed ni wapidho cham maluwore gi kama wadakie. Ok inyal kaw akaw oduma moro amora idhi pidh kama ihero. Oduma luwore gi kama idakie. Environment ma intie emipidhe oduma. Nitie kama ok inyal pidhe. Chon naneno ka minewa dewa ne kawo oduma tikete oyare kata iketo e iro moro mawuok e kendo ni, to ka iro osemake maber mondo kik thuth chame to ene midhi ibole lo. To kendo nochiek achika maber. Tinde kata bed ni wacho ni piny oselokore, lo bende lokore, nikech lo samoro ok yud koth moromo, chieng' goye mang'eny, lo bende lokore, nyinyo manie lo bende samoro bedo ka lokore. Ang'o momiyo kaka jalony e weche mag kothe pod oganda wa samoro tho mana gi moko kuom kothe manyaka nene mane gitimo kata ne gipidho e ndalo machon, ka ok ging'eyo kata ka ok gifwenyo ni lokruok mar chal mar piny ni owinjo bed ni kelo lokruok kata mana yore mag kothe. Iwacho kare kabisa. Wach mar kano kothe mane minewa kaachiel kod dewa timo, wanyalo luongo kawuono ni traditional knowledge mane gitimo chon cha. To mache ni timo ka watimo production miluongo ni subsistence. Wa produce for ourselves, wa produce mondo wacham. Onego bed ni koro production marwa okalo kiwango mar subsistence, wachorore matin. Total production marwa no mondo bed mang'eny, nitie weche ariyo kuomgi. Namba achiel iluongo ni productivity. Namba ariyo en area mwa produce. Nyaka wamed area mwa produce obed maduong', nyaka wamed productivity odhi malo. Productivity tiende ni ei eka achiel ma kome oduma ma in goni kaka man goni, anyalo yudo keyo marom nade. Yes. Adhi yudo gunia achiel ei eka na achiel, to ng'at machielo yudo gunia 10. Ang'o motimo momiyo yudo gunia 10 tata yudo gunia achiel kende? Mane moluongo ni productivity. En top priority namba achiel. To nitie weche mang'eny maluwore kode. Achiel iwacho maber weche mag low, onego bed ni nitie nutrition maber moromo. Namba ariyo weche mag kothe, en kodhi mane mipidho. Namba adek en management, weche mag mbolea kaachiel kod buya, irito gi marom nade, tuoche mamako oduma kaachiel kod kute. To bang'e kisekeyo to gik mikayogi idhi kano marom nade, koso biro chopo sa ma kidok tiyudo ka thuth ochamogi te. Mago weche manyaka ipar. An gi penjo moro ka Chris. E piny Kenya sasa ma ji wuoyo kuom chiemo ji neno oduma. Oduma ni kodhi kende ma wanyalo pidho kaka oganda jo Kenya mondo mi wabed gi chiemo moromo. Mano penjo mara. Mano penjo ma very important. To nikech ji mar Kenya kaachiel kod o Kenya kende kata joma oluorowa, wasetimo gimiluongo gi kizungu ni over reliance on oduma. Waneno ka oduma ni kende chiemo monego mi walos kendo wacham. Ndalo machien kane pod adongo ka matin, naneno ka ipuro gik mopogore opogore. Nipuro chiago, nipuro mawele, nipuro bel, nipuro dengu, gik mopogore opogore puodho. Ipuro njugu, kidhi ti ikayo ma, tikayo macha, tikayo macha. Ok oduma kende. To oduma osebedo
akia ni en lewa mebedo mamit ahinya ok wagomb chamo gik machal bel. Jomoko paro ni kin ng'ama chamo bel to in ng'ama modhier. Gima chalo kama badi puni en gima bendo serucho osewilo wiwa momiyo ji oketo geno margi kuom oduma ma samoro bende ok tim maber. Kendo mano paro machon monego bed ni waaye. Onego bed ni pachwa koro opogore gi mano. Nikech ndalo mane jok moko paro ni joma chamo bel gin jomodhier osekalo. Sani kidhi kuonde michieme to joma jomoko ema koni an kik imiya kuon oduma, miya kuon bel. Ang'o miyo giwacho kamano? Nikech ging'e ni nitie gimoro e kuon bel maber ma jomoko onego cham. Joma kiaye modok ka chamo kuon oduma. Rang kuonde joma tek man gofuku gichieme, gichamo kuon bel, ok gicham kuon oduma, giseweyo kuon oduma. Ok adwa wacho ni oduma rach mondo mi ji odar kuom oduma te, to adwa wacho ni nitie nutrition ma oduma onge ma bel nyalo konyowago ma oduma ok nyal konyowago. To mar ariyo bende kiaye bel kiriwo kachiel kod kal kachiel kod kothe mamoko ma wacho ka giterowa process moro miluongo ni diversification. Diversification tiende ni ipuro gik mopogore opogore mondo increase gimiluongo ni resilience. Resilience tiende ni ka koro weche obedo mochachni kaka koro chachni mag weather gi to ok ilus gik mane ipidho te, nyaka iyudi achiel kata ariyo moko mitonygo. Mano diversification. To mar ariyo nitie wach moro bende miluongo ni intensification. Intensification tiende niya e kamoro matini ma anyalo puro to ayud mana oguni achiel mar oduma, da pur gi rieko moro ma keto yo moro ma apuro oduma tapure gik mamoko bende e puotha matini, da kayo mang'eny moloyo. Koro ayudo oduma tachaka ayudo gimiluongo ni bonus moro e wiye. Par ariyo gi intensification kod diversification onego donje wiwa kaka jopur kalore kaka weather kachiel kod climate change ni. E gwengewa ma kaluo gin kothe mage manyalo timo maber nikech in jalony e weche mag tudo kothe gi miluongo ni breeding. Inyalo kawo kodhi moro manyachon cha to nitie kaka ilose monyuol kodhi moro manyalo timo maber. Ma timore mana kotim nonro. E gwenge ma kaluo gi e sani joma mathoth kinde mokalo ibiro winjo ka nitiere gwenge manong'e ni kidhi e gweng' ma kama to bel chiek kuro nyowuoyo. Kidhi e gweng' ma kama to oduma timo maber, kidhi e gwenge ma kama kal timo maber, kidhi e gwenge ma kama ochego timo maber, gik machalo kamago. Kothe mage ma sani wanyalo wacho ni waring godo gi e sani mondo oganda wa kik bed gi dok chien e weche mag chiemo ma koro gichak ywak ne sirikal ka joma onge gi lowo kata onge gi piny ma ginyalo pure. Na wacho wach moro ni diversification. Diversification ka wache to luwore gi weche ariyo. Luwore gi lo ma opure, lo moro nitie miluongo ni black cotton, lo ma heavy ma kidhi puro to ywaye anywang' ma kinyono to ting'o tiendi tekno. Chuodho moro moko. Lobno ok lo midhi pure njugu. Lo no kipure njugu kata dhi golo njugu koro tami. Njugu dwaro kuoyo. Koro nyaka ipimri an jakaboch. Lopa madake kaboch ka en lop anywang' koso en lop kuoyo. Apur njugu koso apuro oduma, apur bel koso nyaka ing'i lo midake ni lobno chalo nade. Mano priority number 1 kuom kama idhi pure. To namba 2, kodhwa makane chalo nade. Wan gi koth machwe aming'a, wan gi koth machwe matin. Seche ma koth chwe aming'a, ok ipur gima chiek piyo. Nikech gima chiek piyo no koth biro yude kosechiek to pod en e lo. Koro pur gima deko mondo sami idhi gole oko e puodho to yudo ka koth ochok inyalo gole oko. Kanyo nyaka ilure gi bel. To awacho kamano nikech koth bende opogore. Kodh kama gambo opogore gi kodh karachuonyo. Kodh karachuonyo opogore gi kodh uyoma. Nyaka igo kwani to lopa chal nade to kodhwa ka chal nade. Omiyo en ang'o manyalo puro. Anyalo puro mariwa, anyalo puro rabuon, lobno anyalo gole rabuon koso anyalo gole njugu. Lakini ka nie lo moro mapek cha, lo makopur to dong' kopong' cha, adwa pidho ang'o e iye ka, maka pidho tabiro harvest gi malo ka moko chuna gole oko. To ka lobno asegolo gima gole e iye, nitie giminyalo luongo ni bonus crop manyalo yudo. Bonus crop no en alot, koso en oganda, koso en ochiago. Go kwan makamano kapok ia moa na pura ang'o ka. Piny owacho mar piny Kenya chakre higa mar 2010 bang' donjo mar katiba ma wacho ni koro piny owacho mag kaunti chako tich 2013. Chenro mag puro keto lwet piny owacho mag counties. Goane rameny nikech watimo rameny e counties ma magwa. King'iyo gi alwora be nitiere giminyalo wacho ni gisetimo kata lai moro minyalo wach ni oseket makare
mar chopo dwaro mar oganda, yore mag pur kod pith kaachiel kod lupe gwengewa. Wang'e ni weche mag chiemo gi bende counties wa osenyiso ni giikore mar kawo tingni kowuok kuom piny owacho mamalo, nikech ka wang'iyo kawuono ng'ama nyo nigi pek manyo jopiny Kenya ywakne en jatend piny Uhuru Kenyatta. En ema luongo joma rigogi ma gibedo go piny. Mong'isogi ni yie uduoknwa nengo mar mogo ni piny mondo oganda jo Kenya oyud kaka nyalo chiemo. Piny owacho mag counties oling kendo gin gigolore gi chien gionge wachni. Gin kanye e weche mag jiwo yuto mag pur kata keyo mar piny Kenya? Mokwongo awach matin kuom wach mogo no, nikech ang'e ni wach mogo tek, ok anya kalo makawaye awache comment achiel. Subsidy mar duokonwa mogo piny, bech mogo piny en wach ma appreciate, lakini subsidy no koduokonwa mogo piny makoro wanyalo yudo mogo e bei mayot, wamor. Lakini obedo gimiluongo ni reaction, koro wan reactive. Ok wa plan ni mogo ni chieng' machielo bende beche biro dok malo kamano adier, koso wanyalo plan mondo mi beche obed stable. Planning mondo mi beche obed stable gin weche machal nade. Gin ang'o gini monego watim mondo wabed gi production ma wanyalo timo consistent, kendo ka watimo production to ok walose gik mane wa produce. Achak korka production. Yes. Korka production wan gi weche ariyo. Wan gi koth machwe, kodhno kochwe to biro ywero topsoil, lo mamalo ni. To ringo dhigo to kodhno rumo te, kendo wayuak serikali saidia seche mochwe. To kiny ka koth ochok to koro piny otuo, gik moko otuo kendo cham tuo. Kodh cha seche mano ywero mano dhi cha, pig cha ne wanyalo kano, kendo pig cha ne wanyalo tiyogo seche ma piny oduogo tuo. Seche ma piny otuo makoro wan gi pi mane wakano cha, ka watimo go production gimiluongo ni off season production, to wa stabilize supply. Sani shida ma wan go en ni seche wan e main season ma koth ochwe makoro wakelo chiemo cha ong'eny to bei odok piny, japur manopuro oduma notiyo gi pesa mang'eny moloyo pesa moyudo kuom uso odumbe cha. Iwacho ni piny Kenya wabedo gi gimiluongo ni seasonal production ema hinyowa ahinya. Mano wach marach kabisa, nikech ok wa plan ni wanyalo timo stable production nade. Kane wanyalo wacho ni seche ma watimo production during main season. Yes. Ka wasetimo production during main season to mano wakan e keno moro maber ma seche ma off season ochopo cha to wanyalo gole wachame. Kata watim production off season. Off season mondo mi watim production tiende ni nyaka wa take care of one main thing. Main pi. Ka onge pi to ok wanyal timo off season production. To off season production kwa timo to tiende ni seche ma bei nyalo bedo ni dhi matek cha, yudo ka wan gi supply. Gimoro magayo bei ni. Koro bei biro bedo ka nitie supply moromo. Ng'e gima miyo bei dhi malo? Bei dhi malo nikech waonge gi supply. Dwaro ni malo moloyo kaka wanyalo gole. Yes. To ka dwaro ni malo moloyo kaka wanyalo, ere kaka wanyalo timo wach moro mamiyo dwaro kaachiel kod gimigolo dhi romo kanyakla. En timo production maonge season. Mamano pod otamowa. To kuonde moko to osetemo matin. Wasetemo wang'e irrigation scheme ni oloch Kimira kacha. Kaka wasetiyo kode ema koro changamoto medo wapenjre ni to irrigation scheme obiro no watimo go ang'o, watimo go revolution makoro wakoni oloch Kimira nitie. Ikelo wach mar oloch. Nitie gwenge mamoko bende wan gi pinje miwacho ni tagalany ma inyalo time pur mopogore opogore, nikech bende wan gi yore mag kor lwasi mopogore opogore gwengewa. Mana kaka ni wacho ni kako timore kama Gambo, Karachuonyo gi Uyoma yudo kopogore opogore. Gik moko nyalo wuok Uyoma mabiro konyo jo Karachuonyo tero Uyoma kamano. Counties wagi bende osechung' gi japur mar neno ni gikonyo piny owacho mamalo. Kata ni gikonyo piny owacho mamalo nikech ma ting' margi. Mar chopo ting' margi ni oganda jo Kenya mar jiwo chiemo e pacho ka. Achak gi Siaya ka aduogo koni. Siaya ne nitie irrigation scheme maduong' kabisa. Paning'e gimogo irrigation scheme no piny en ang'o? Siasa wa. To ne en irrigation scheme manokelo konyruok ne jo Siaya, nikech ne ginyalo timo production kanyo, to production kende, employment bende ne nyalo timo ne jo Kenya madwaro tich mosomo weche mag agriculture. Ka wago mano piny, wakonyore koso wahinyore? Wahinyore. Wabi Kisumo nitie Ahero. Irrigation scheme iproduce mchele. Ang'o manyalo miyo wan jo Kisumo oko produce mchele moromo mondo wach ni wan koro Kisumo ka to gimiluongo ni supply mar mchele oromo wadhi e duka moro amora to kwa supply mana ka kende
supply nyaka joma moko. Example mar mchele wacho kanyo, wasuda ne kwa chomo Homa Bay asewacho Oluch Kimira ka ang'o mono nyalo monowa bedo gi chiemo moromo ka wan Oluch Kimira. Wachop Migori nigi aoche mang'eny kendo madongo. Miyo Kuja kachiel kod aoche mamoko onyalo bedo gi irrigation scheme mwaloso go chiemo maromowa. To chiemo maromowa asewacho weche adek kuom chiemo. Mondo mi chiemo rom, namba 1 onego bed ni o meet definition mar food security, to bende onyalo konyowa weche mag nutrition security, to bende onyalo konyowa weche mag income security. Adwele matin kuom income security ka. Income security gimomiyo en important. Ka wanyalo yudo pesa gik mwaloso, ka nyalo loso gik maloso to ok en mana mar achama e ot kende. Ane gi excess moro makadhi tauso. Ka uso tayude otonglo moro. Tiene onyalo konya mondo anyiew gi machielo mane okatimo. Mane okaloso. To sechego kane owacho na loso mariwa bro miyango starch to pongo mana iye donge. To da us mariwa ni mondo anyiewe oganda da yude protein. To protein cha da yud do konya nikech koro an gi balanced diet. Do okonya bende adhi anyiewe ang'o alot mondo balance diet. Adhi anyiew chak, da anyiewe tong, gik mane ok produce. Seche misekelo mamoko mane ok produce gi improve gi machielo miluongo ni nutrition security. Nutrition ni ka ok ikonyorigo to watimo gi miluongo ni wan gi hunger miluongo ni hidden. Ngigi ni miluongo ni hidden hunger. Kech moro mopondo. Kech mopondo. Bing'e kech mopondo tiende? Tiende kech mopondo tiende ni iyo yieng lakini nutrition to in go mapiny. Koro isafa kata ok ing'eyo ni safa nikech iyi kende minjo ko yien. Ituo e yiengo marich. Ituo e yiengo marich. Consequence mar ing'eyo. Namba 1 isewicho jok moko mothirno. Ibiro thirno e dongo. To thirno e dongo ok en mana thirno ma physical. Ibiro thirno bende mentally. Koro matiende walea population moro ka mothirno physically to bende othirno ang'o mentally. Koro population mothirno mentally ere kaka gibiro supply food in future. Omiyo nutrition and income security gin pillars mag food security maloka. Gin e base ka to gikonyo food security. Seche ma menyo food security, ramenyo nego meny income security mondo kony diversification mondo nutrition security bende watimango wameny moromo. Gik miwacho gite kariwo gi pacha tano kitemo wacho ni piny makech nitie piny mothirno kendo thirno maonge dongo manyalo betie nyaka ne piny owacho ma counties donji igni 10 githirowa koso gidongowa. Namba 1 anyalo wacho ni idea mar counties en idea maber nikech okelo resources closer ne population mapiny. Namba 2 anyalo wacho ni en responsibility mar counties ka mondo giti gi resources mochoponegi e yo makare manyalo dongowa. Omiyo kanyalo wacho ni counties othirowa, anyalo wacho ni counties en opportunity. Koro e opportunity no en responsibility marwa ng'ato ka ng'ato mantie county ka chakore gi jotelo ka dok nyaka joman piny mondo wahakikisha ni resources mokelno e county ka odongowa sana e yor nutrition security, food security and income security. Penjo mipenjo ni githirowa, ok githirowa, lakini agriculture kata weche mag pur. Ok githirowa lakini pok wachopo potential marwa. Wago ndam matin sana. Onego beni wago ndam madongo malo kaka wasegoyo. Gimomiyo apenjo kamano kaka in jalony weche mag pur ma samoro osetimo nonro matut kotende gi weche mag kothe to kod lope ma wan gode gwenge ma Kaluo. En ni king'iyo tinende ni tich mari gi oganda ma jo FAO nutimo wuothe kata mane pinje mamoko bende gwenge mamoko uneno gima gitimo ginyalo sumruok paro ni kato itime kama ka piny Uganda nyalo kelo nwa chiemo wanyalo import kowuok Uganda wanyalo yudo chiemo kowuok Uganda wanyalo yudo chiemo kowuok Tanzania to pinjore ang'o momiyo ok Kenya nang'o Kenya dibed ni waonge gi lo waonge gi koso waonge gi goodwill waonge gi jok ma pachgi neno mbele. Mar ariyo samo wacho ni counties samoro timo ber counties samoko yudo ka koro sani ji piem e gedo mag ndara. Ok awach ni mano rach. Yudo ka ing'iyo ni county mane gi ndara manyilni. Ok ng'ini county mane ma jopur mage nitiere gi extension services officers. Ok ng'ini counties mage
mantiere gi the largest irrigation dam matimo ma ok ng'ini county mane ma omiyo jopur mage tingni nono mondo mi okony jopur. Ka wang'iyo gigi emomiyo atemo wacho king'iyo gi kaka jalony e weche mag pur, counties wagi bende gin gik moko koso gipiem on physical infrastructure machalo kaka ndara gik machalo kamago, to giweyo moko manyalo konyo oganda mondo mi ji obed joma pachgi lew makiny ka ondik koro Chris oluongi mondo mi otim giro timo gimoro wacho ni ma ng'ama riek manade to wuok mana e kaunti ma Nyanza. Mokwongo adwa golo pachi oko e wach mar physical infrastructure. En wach monego beni dhi mbele, kendo dongruok mar physical infrastructure en indicator ma important ahinya e dongruok mar county. Gimomiyo awacho kamano, ka ja lup rech maluwo e chodho nam ogolo rech to onge barabara manyalo chopo kuro mondo okaw rech no odhi usi, okwamo gi rechne. E kaka bende ka wan wa joma loso kothe, waloso kothe wa Nairobi ka kata kamoro machielo, Kitale gi kuonde mamoko, to ok wanyal chopo gi kothe gi kuonde ma jopur maluongo ni last mile farmer nitie, tiende ni ok gibi yudo kothe gi. Omiyo infrastructure to important mondo mi kothe gi ochop kuonde ma gintie, mondo mi gimbe produce oduogo chop kuonde ma consumers nitie. Ma consumers gi thoth gi gin e taonde ka, to ka ok wayudo kaka wakelo gik ma wa produce kucha mondo chop e taonde ka, to tiende ni wakoso. Omiyo infrastructure number 1 it is important. Number 2, ipenja kuom kuonde masewuothe Uganda kachiel kod Tanganyika. Tanganyika sebede matiyo higni madhi abich, sebedo Malawi gachiel, asetiyo Ethiopia batheka higni madhi abich bende. Projects matimo sani nitie mawatimo e piny mar Nigeria, Ghana kachiel kod Mali gi Burkina Faso. Chutho wach manyalo wacho ni kuonde pinje mwadhiye gi opogore ok gichalte, to kendo policies kata sera magitiyogo mondo mi gikony jopiny gi bende opogore. Lakini example manyalo wacho maber moloyo examples te yina luong nying Ethiopia temo kabisa. Ethiopia temo nitie policies moko magitimo makagitimo to wayudo ka nitie change. Achiel kuom policies magitimo en land policy. Land policy tiene gibiro kanyakla, giwacho ni kar mondo ng'ato wacho ni ma kara wadwa dak kanyakla. Kwa sedak kanyakla, in ma in gi nus eka, in be in gi nus eka, in be in gi nus eka, wariure ne uru ji 200 kato wakel nus eka ma wariure go chapiny. Nus eka kigo ji 200 dong in gi eka 100. Ka in gi eka 100 teni koro kibiro gi tinga tinyalo puro eka 100. Ka in gi nus eka tinyalo mana pure gi kwer. Koro nikech in gi eka 100 inyalo pure gi tinga. Seche mi pure gi tinga inyalo pidhe cham machiek mang'eny, inyalo kete fertilizer. Tich bedo mayot nikech koro enjoy gimiluongo ni economies of scale. Ok ija kwota eka cha. Koro wan jongunya joma ohero mana margi kendgi matin ma inyowa bende. Mana to ngunya omako wa jo Kenya nikech mane manwago are tinwa gimiluongo ni capitalism. Yes. Ka jo adwa to koni wanyalo riwore kanyakla mondo mi wakony scale up. One scaling up otamowa nikech ka ne wuonwa kata kwarwa wenwa eka 10 tinyuolo yawuoyi 10, tiende ni wuoyi ka wuoyi bro yudo di eka achiel. Ka wuodi no bendo nyuolo nyithindo 2, tiende ni nyithindi 2 go bro yudo nus eka. Ka nyithindo gi achiel kachiel onyuolo nyithindo 2, nus eka chalokoro e quarter eka. Tiende ni holding marwa bedo matin every day. Odok smaller and smaller. And the smaller the scale, the lower the productivity bend. Kane wanyalo increase scale cha, to productivity wanyalo dhi malo matin. Kuro productivity wani piny nikech ngunya ma wajangunya no bendo mako waka. To gik machal irrigations madongo ka, gik machal fertilizer application, gik machal mechanization, mani wacho tractor, yes, mondo dhi mondo pur malach cha. Ok dhi tim gi quarter eka. Puro nyaka pur kama nitie space moromo. Planting, kakore dwa tiyo gi planter ma mechanized. Ok nya tiye quarter eka. Nyaka kore tiye eka maduong'. To seche midwa tiye eka maduong' to holding mar japur ten quarter eka, idwa konyo japur nade. Winjreu kanyakla u jopur, riuru puotheu, kuserewo. Seche mu utimo mazao, tudwa winjori nyawa. An ing'eni mara to nagolo eka 2, to ini golo quarter eka. Tieni koro wapuonjre ratio ka ratio, ng'ato kawo eka mare. Namba 2, Ethiopia kendo bathwa ka, eka ma sirkal gole pesa
mikonyogo research bende mikonyogo japur ma ok rit reaction and proactive supply. Ok ni irito nyaka koro midhiero mak jiko ka ji ng'ang'ana. Ni bech oduma ni malo koro wagol gini. Kidhi e graph mar FAO miwacho cha. Yes. Mondo ine kaka productivity mar oduma dhi malo, ibro yudo ka mar Ethiopia dhi malo kama, to mar Kenya to siko flat kama. In fact odwa dok piny. Graph mar Kenya dwa dok piny, mar Ethiopia dhi malo. To ichako history, tibro yudo ka mar Kenya mane ni malo, mar Ethiopia ka biro kama to chako overtake wa en koro dhi to marwa biro flat. Ang'o matimore? Jo Ethiopia timo mechanization, jo Ethiopia golo fertilizer, jo Ethiopia invest e research, jo Ethiopia timo gik mopogore opogore ma wan kaka wa jo Kenya to waneno gi wang'wa gi chien kata warito ni ing'eni wang' ni waonge oganda, kelnwa oganda kwa Ethiopia, kelnwa oganda kwa Tanganyika, kelnwa oganda kwa Uganda, to gigo no wanyalo timo thurwa ka, to nikech ok watimo kamano. Wach ni mogik miwe godo nyikwa Ramogi Ajwang', mogik midwa ng'isogi ma ote mari kaka jalony, ote mari kaka nyakwa Ramogi Ajwang' ma bende ong'eyo ni oganda wa nitie gi tekruok gi nyalo mar timo gimoro manyalo loko ngima ahinya kotende gi weche mag chiemo. In ote mane ma in go? Nyikwa Ramogi Ajwang' kapod Nyasaye omi teko mar pur kendo mar loso chiemo, seche moko awacho ga ni nitie gimoro achiel mane Nyasaye omiyo e puodho mar Eden. Nyasaye nomiyowa pur, wacho ni amiyou puoth Eden ka mondo mi upur kendo ulos chiemo. Nyasaye ne ok omiyowa bedo loya mana jokuo kaachiel kod timbe maricho mang'eny omiyo tinde wamanyo loya, kata tuoche momiyo wadwaro ang'o? Daktari. Omiyo anane adwa wacho niya, priority mar pinywa onego bede food production, to kendo kata nyithindo mitere school kik water rejects e agriculture. Ni nyathini no ok okalo koro onya timo kata agriculture ka. Agriculture mwatere joma yudo A plane ka mondo dhi okelnwa productivity, obi okelnwa innovations maloso chiemo. Chiemo number 1, a basic human needs number 1 en chiemo, kapok idhi e clothing to gi shelter. To waketo chiemo bedo second hand, bedo second priority, kato gima waketo priority en ang'o? En crime, gin gik mamoko machal kamago. Waket chiemo bedo priority number 1, kaeto ka waseketo chiemo bedo priority number 1 e counties wa, to wan bende kaka jok modak e counties ma jotelo nwa, wabed joma dedicated ma ok selfish, joma koni I am not producing for myself, I'm producing for my county and my country. Mano wach mar jalony Ojiwo Ataro. Wach mowuok e dhoge nyakwa Ramogi ne in nyakwa Ramogi mawinjo dhokni. En gi lony mar arieya, higni ma ok tin ne 20 e sekta mopogore opogore mag weche mag pur. Osetimo nonro kendo osewuotho e pinje mopogore opogore. Osetiyo gi dhok mopogore opogore puonjo oganda e pinje mamoko. Kawuono biro mondo puonj nyikwa Ramogi ang'o mikawo, ang'o miago. Puoch gi pak moro wuok kuom achiel kuom jalo miluongo ni Charles Ogutu mawuok Seme. Owacho ni oyie kodi kendo PhD ni kong'iyo konono kaka japiny oyudo kane yude yo makare ma ok yore mag rode jokoyieyo. Owacho ni oyie kodi kendo ne yude yo makare. Nyakwa Ramogi mamit iweyo kapod mit, to an gi geno ni wabiro nuoyo chieng' moro nikech ma ok e giko mar piny. Pod wabiro duogo kae ndi gi jaduong' Ojiwo mondo mi onyiswa moko matut ahinya kaka wamedo puonjore wi kothe mowinjo bed ni watimo godo pur e gwengewa ma Nyanza. Ka ok kamano, erokamano oromo kodi sa 3 e wang'e weche manyien mag oimore. Nyinga en George Batielo, jogo mosiro chenro ni bed gi odhiambo makare, oriti masane.